Jodolo mag kanisni manyanza koro wuok oko mar siemo wang' sirkand Kenya Kwanza kuom keto nyawe kedo kod mibadhi, keto nyawe siro sekta mathieth, siro sekta mar somo kod chenro mag arita kwe. Jodolo go wacho ni sani gin ema gidong' kaka wang' jopiny ni mar kweth maketo sirkal tesre sani ok otegno. Jodolo mawuok e alwora ma Nyanza wacho ni mibadhi mathurka medore piny maru. Gino makoro omiyo giwuok oko mar siemo sirkal mondo otim tije. E twak margi e boma ma Kisumu, jodolo owacho ni kata okumba manyien mar thieth mar SHIF ni kod ng'ikruok ma sirkal pod oninde ite kendo ok dwa winjo. The best minya yudo sirkal en mnani indiko ni prescription. To kumido dhi ng'iewe yath to ikia. To wan gimoro bende obiro ka miluongo ni SHA kata na SHIF mokawo kar NHIF. Gigi kaka gitiyo onge ng'ama ong'eyo. Osiptende mang'eny ok dwar gini nikech mpango maber mosebedie kind sirkal gi private hospitals onge. NHIF was riddled with corruption that led to billions of shillings in debt still owed to many private hospitals. All these years, the government turned a blind eye as many hospitals went into financial crisis. Jodolo go dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto owuog e lela kendo pedho jogo mitudo kod mibadhi ka mano achiel kuom yore mag rieyo chenro mar sirkal kendo tieko mibadhi. Gima wapenjo ka ni ka pesa onge mabiro mwalo ka to pesa madhi wuoth ma sirkal wuothogo ma giwuotho kamoro amora gi to akanye to pesa mindiko jomoko mowinjo joma nosetiyo mosechamo pinyni ema puri chaki duogo imiyo tich gi to imiyo gi tich e yo mane. We believe that the Kenyan problem is not a resource problem. It is more of a management problem. God has put in Kenya resources that are enough for all of us. But the unfortunate part of it is the manner in which these things end up in the hands of a few Kenyan individuals in the political leadership through corruption. And it is a great pity that some leaders in this country can have the courage to criticize the Catholic bishops for speaking against corruption in Kenya. Bende gigolo duondgi ewi pek ma okwako somb mbalariany ni mar nyaka sani sirkal pok owinjo ywak ma jopuonj mbalariany mosebedo kanie ng'anyo e jumbe 4 mokalo. Dwaro margi bende en ni mondo sirkal owit oko chenro manyien manyocha okel mar siro somb mbalariany. En sirkal aina mane ma lecturers madongo go kodgi koko wuoyo kodgi to giwinjore kato giketho winjruogigo to be chal gima gik moko dhi makare. Wado wacho ne sirkal ni nyaka gimi jotendwa mag education luor. Kotenore kod chenro mar yiero ma pachoka, jodolo ma Nyanza wacho ni deko mar chogo duol mar IEBC en gino madhi ataro mar chik kendo gidwaro ni jatend piny owuog oko kendo ochiw ler gima omiyo digni osebedo e chenro mar yiero commissioners manyien mag duol no. Arogo Veronica, Ramogi TV.